Owuok e piny Ramula dala wabiro kane wachopo piny Kambare jali omakowa wapodho uma chalo jomotho jali nochung' e mbele naneno ka ng'uno medore Nyasaye wuora kochung' e mbele ni bedo gi gwedhi wete Nyasaye wuora kochung' e mbele ni biro neno ka ng'uno medore Nyasaye wuora kochung' e mbele ni bedo gi gwedhi gima kata ka kochung' e mbele ni biro neno ka ng'uno medore Nyasaye wuora kochung' e mbele ni bedo gi gwedhi wete kata ka wecho chung' e mbele ni biro neno ka ng'uno medore Nyasaye wuora kochung' e mbele ni bedo gi gwedhi gima kata ka thuyo chung' e mbele ni biro neno ka ng'uno medore Nyasaye wuora kochung' e mbele ni bedo gi gwedhi gima kata ka thuyo chung' e mbele ni biro neno ka ng'uno medore Nyasaye wuora kochung' e mbele ni bedo gi gwedhi kadine bed ni Ruoth Nyasaye ok jaka korwa ang'o ma dinotimre ne Jo-Israel mondo wach niya kadine bed ni Ruoth Nyasaye ok jaka korwa e kinde mane wasiku monjowa ang'o ma dinotimrenwa wach sikwa dongonyowa ka wangima onge wach Nyasaye boda makala fwayo dukanyo tero mana jimos jalinge nyendara Nyasaye biro chungo gandane kako Yesu Yere luonga Nyasaye koro luongo agi ngono Sani luonga Jehova
Nyokoro moge jwang, akiani ka ibet kata ka ibet no, akiani beta beta kosete meyo machalo nade. Ka koro ka en mana haleluya, amina. Iwacho ni okinyi ma kawuono wantiere ka cheno mar ng'e jothumbo ibede kod ng'eyo ni weno mane montiere kod okinyi ma kawuono ichiewo yo machalo nade wasekelo ni twak. Koro sani koro da mana loso matin, wacho ni loso ka puoyo, ngolo ka liech. Wantiere ka kod Fred Yenoa. Inene rupinyo duche mokongo soyo machiegni. Era mogi TV kinyi ma kawuono ichiewo nade? Achiewo maber. Wuotho bedo marabora. Obedo marabora. Okona mana ni wuok Kisumo, wuok e gwenge ma Siaya kose gwenge mage Kisumo, kanu biro Nairobi otieno manyoro. Erokamano nyo wawuok nyoro gimoro saa 11 wakwang'eyo wawuok e piny Siaya gi Makala kamwa ae kamano manye waringo mwaneno ka Nyasaye okelowa mwadonjo. Ayo wacho kanyo ni msalaba ero koro be chope odonje microphone kadi bedo ni okelo sauti mopogore. Aya koro kanyo kandiyo makare. Fred Yenoa en ng'a? Fred Yenoa en an machung' kane. Nyingi ng'a koro mane mongi gi serikal ongi kamano? Okay, nyinga manie kipande nyikwara Mugia Jwang. Giluonga ne Frederick Otieno Ochieng. Onyuola gi Makala. Ajandori sub location. Koro kichopa kala kanyo. Iridori ka gimidhi ka jakoyo kamidiwo manosewewa. Koro kanye manitie. Kamano nyinge ng'eny. Ang'o miyo wacho mana ni Fred Yenoa e kinde gi duto makoro ni chako safari mar chake karang'o makoro ni duogo miyudo nying makama. Erokamano mokwongo ne an kaka ng'ama ne ja apiko ma iwinjo ka wendano awero weche mag apiko mondo amos ja apiko. Ne nitie kaka ne kana ja boda to nago boda kana ting'o gaji to nating'o ji ariyo koro fwenyruok nobiro na tok kane aneno ka tija ni dhi koda maber mana aneno mondo achak pikipiki nani ni Yenoa kore ma nochomore go kod Yenoa. Ya kamano koro safari mar wer nyaka sani setime thuolo maromo nade? Safar na mar wer na wer ga wera kane wanie chokruoge to nanyalo ga compose wende kata ka wanie chokruok maka chokruok gore to a compose wer manyien mapok wer. Koro ne thuolo na onge go kendo ok nang'eyo yo minyalo lo ka ng'ato dhi golo gima wuon Nyasaye wuoyo go kode. Koro achien ema koro nya chake werni. Mano kinde gi duto nyakora mogi jong'o ntiere kae kod Fred Yenoa. Wang'e mana jathumwa odiochieng'ni ma kawuono ni en to en ng'a, safar mare osebede yo machalo nade. To nikech saa bende osemukan saa 2:41 awe mondo mi udhi nyime kod miel kachiel kod wer kamoro amora ma intiere. Wadogo mondo mi watudre kod mathoth kono ni kama intiere kanyo mano nyinge kanyo no ni Yesu Luanda. Yesu Luanda mane thumno mabiro kanyo ikini mabiro. To bende ang'i konwa kata kapok odhi thum mar Yesu Luanda ajali makoro wuok kar ka mano ajali iwacho kanyo ni en true story mari. Ponono mana yo machuok en ang'o mano timore mawer makama ni golo? Gimomiyo ne ajali ni owuok ne nitie kaka ne wadhi lemo ne nyarombo moro kane masira mar chandruok mar ajali ni ne nie ode chwore notur. Koro kana odonjo wendo to kaka wan waleme duond Roho Matakatifu to Roho nonene mopenje gima timore e dalane to wacho ni chwore ni piny. Koro nokaw joote mondo dhi otimne lemo. Koro kano wadhi to nwadhi ji ariyo ka joote duto te to noleo. Koro jaote udo buombe winja chogo kanyo no en jatelo maduong' mar kanisa. Koro kana wadhi ka to walemo to tok tieko lemo to ka koro to wapo nono ka jachien mane wagolo kacha cha waromo go e dhorangach kapok wachwalore mabor. Obire kido mar yien maduong' mochung' e dhorangach moloro yo. Kanye mane watiyo kod wach moro ni Ezekiel kane oneno weche matek to nochung' Ruoth Nyasaye nowuoyo kode ni kiromo kod weche matek to chwad lweti kego tiende piny kikwedo gik maricho mineno. Koro kanye man wagole jachien to toke no karam wagole ni wapo ka yo yaorenwa ka wagore lam ma wadhi wadok Akala to ne wanie sipidi nikech ne ndalo curfew gini otimore 2021 mano kinde ma corona bende ne koka dhi karumo mar corona makoro dhi kurumo no. Koro kanye makane wachopo mbele kama koro warie kambare to wapono no ka waneno gima duong' ka koro geng'ore e ndara toke no ka wadonjo kuome tanapo ka pacha olal mana agora piny man ne dhoga gi duto te
narege lama leke na duto te no oendara. Koro sani kata kinena gi leke to paro ni jomariek emotimo ma. Koro ajali ni kano maka na rudhora tungu piki nodong' e lweta ma lwete na gi oridhore kama. Koro kwanya mana kan piny. Atieko ndalo 4 ka ok awuo. Koro tok ndalo 5 no ema koro achako winjo aneno ka ji lima to koro ji wacho ni omera Nyasaye no konyo jogi. Nyasaye no chung' e mbele jogi. Koro gini kane pacha oduogo tapo ka gini nodong' e wiya tok ajali no. Ni Nyasaye kara kuchung' e mbele ni tibiro neno ka gwetho medore. Kamano. Kama ajali ni ajali no wuoke. Yes. Nyakora moge jwang' Nyasaye nyalo ting' kendo nyalo keti e kidienje mopogore to mano bende nyalo bedo neno mari. Ineno mari odiochieng' ma kawuono en mane. Waduogo kanyo kod werno mar Luanda. Ka Yesu Luanda inyamana miyo wago kata kapok ochakete kacha. Miyo miya kapela mare kanyo kiwer kata ng'eni DJ kata jogo mantiere kar kacha chang konwa ni en to entiere e yo machalo nade kar kanyo. Miyo mana kapela ne. Yono Luanda we awero Luanda kidino wana verie. Luanda we awere Luanda kidino wana Luanda kora wero Luanda kidino wana verie. Yeah.
wacho ni mane kidi Luanda mane jogedo bende oweyo kano weyo wacho ni mano bende wacho ni mane mono duogo kidi mariwo mariwo korot kidi mane jogedo dagi makoro sedoko kidi maduong' makoro riwo korot mano e cornerstone. Yes. Mane joka reject mobedo cornerstone do nyakwara moge jwang wacho ni mano Fred yie Noah yier wacho ni wer makama bende ka koro intiere godo kar kanyo nyaka sani safari ni mar wer wende di ma isegolo duto to kata yie wacho ni wer makoro rumo kata sani gima moko yudi inspiration ka wuok giwuok kure kine makoro ichako ndiko gi kata ka giwuok moko ngocha wuok kata true story kata sigana magino mosetimre ni machielo to akanye to mamoko bende mapono nango thuolo mar winjo kawuono giwuok kure. Erokamano seche makoro nye story na mara jali no semia fwenyruok ni kara nitie kaka Nyasaye ka dwaro ng'ato to nyalo biro ni yo ma oking'eyo. Koro tok mano ema aneno ka koro fwenyruok mar wer obedo na machiegni ka koro abedo kod muma ka puonjra weche mag injili ka wuok e muma e kama koro fwenyruok gi koro wuok na koro kata kanindo gotieno to seche moko aneno ka gima wanie chokruok wapako kabisa koro chala ka gima apaka Nyasaye seche ma nindo kawano koro tokeno ka gino dong' e wiya tandike piny koro kamane kaka giwuok na kamano in mindiko wende gi kendi ane mandiko wende gi kendi to safari mar wer jomage mantiere kar kacha ng'eny mabeni kaka jathum in kata kod manager intiere kata kod producer jogo mantiere kar kacha masiri ano kata beni in gi nyidendi matindo maneno kar kacha bende kamiel mamita ahinya ntiere mine kata madong mabeni ntiere kanyo kamiel jok ma kama gitiyo kod yeyo machalo nade ponono kata ka gin oganda moko ma ning'eyo chon kata ni romo kod yeyo machalo nade koro jok ma miyo weche go wuok koro yo mana romo go kodgi en fwenyruok ne nitie kama nadhi e time lemo to jaboda manoting'a iluonge ni Wuodo Chinjo e piny Kaudha en kanoting'a kanotera Siaya to kanye mana winje ko record gimoro ka gima chalo gimower tapenje ni to gima itimo ni iyudo kure manokona ni kaka asebedo ka wiji e chokruoge ne en ng'ama nwa lemo go chon but lwenje mag Nyasaye oteke gi joma weche olwaro ji oko koro en ema notuda kod osiepna moro iluongo ni Laki iluongo ni Pisga studio ne en Siaya kowuok Siaya koro sani ogowo Bondo en tie Bondo TTC opposite koro gini ema gisebedo ka gikelo na gigi machiegni mondo ma otimore mama no chopo ni kar kanyo mondo mano bende ochope yo moro makare nyakoro moge jwang ne wakoni kacha ni kono yoronwa ote ti kono bende ni yudowa e yo machalo nade okinyi makano kama tiere kar ka yiena mondo miakale mane ote mantiere kar ka ang'ema bende dai kabiro modong ni bende nitie wer moro ma nyalo wero kar kanyo ka ng'watieko to ang' kapok wadhi kacha koro ni yudi kanye e mbui meki duto mantiere kar kacha mano mantiere Facebook YouTube kod komachielo ma inya bedo ni nitiere kacha wakale ote mantiere kar ka ema or kanyo mone Fred yie Noah mantiere kar kae mako jwang David Omondi owacho kanyo ni mar Nyakach Nyabondo asemolo kendo antiere kae adunyora malich awacho ni adunyora malich kod jatich ruoth yie Noah mora ahinya nyara ero pacho owacho ni pole jatich ruoth owacho ni jachien no mane ugolo no ni lich ashindwe Alano Jamasala owacho kanyo ni entiere ka kendo luo chenro nyara ero pacho poni kodwa ka Afel Kosuda wacho ni my very impressive Eva IV my home church I miss my people mano jog molimo godo dala kacha type C charger oluongore kamano wacho ni nyako to dakane aneka ntiere kar kae wabokelo gi nyakora moge jwang Roy Captain bende ntiere kar kae wacho kanyo luo chenro achiel kachiel kendo koro wacho kanyo ni Yesu Luanda maradieri entiere kodwa kairo kamane ya Fel Kosuda poni kodwa wadhi nyime komachielo wayudo kanyo Jude Matthew wacho ni ruoth majang'wono oting' na umalo kamora mora ma untiere kina mor kodi jatich yie Noah brother Wilberforce Otieno niko ndani Kipole ukeusangwa ne yeka erokamane Nyamurina Chieng amen kendo mailongo Wycliffe Otieno amina Papa Alphonse wacho ni atimo mos ne jatich ruoth kuom ajali mane oyudo wende ne gwedha ahinya Papa Alphonse ma bende jathum mar wende go mag luo rumba ma bende oneno chendo kinyi makawuono oro ote mare nyara ero pacho wacho ni Roy Captain Nyasaye chieng' moro ne pari kuom mako lwet ji don't give up word Mary
erokamano ahinya. Roy Captain oyudo oteno e yo makare kendo ka entie ka kod Fred Yienoa wacho ni Udo Jalamo Fred Mosnara tego ma wuonwa wacho ni e buombe kantiere kanyo wacho ni Amina wacho ni kinda to ber ahinya adieri amor ahinya mano ja Kisumo Kadongo entiere ka achiel kodwa ote mako mantiere ka Clinton Ochieng owacho ni entiere ka eng'e jo thumbewa mano bende gima nitie kar ka olero ni mana ng'ama penjo kar kanyo. Calvin Dudi owacho ni agwedhora mang'eny e Ramogi TV owacho ka entiere Ramogi Institute of Advanced Technology Kisumu ruotho med ting'o malo ahinya. Brother Wycliffe Oruko wacho kanyo ni oyawre kendo entiere chenro omora ahinya gi twako kinyi makawuono erokamano ahinya. Ben Raymond Stitch wacho ni najua iye wausu lakini en ang'o ma ing'eyo kuom jothumbe wa wantiere ka jothumbe wa ng'i safar mare nochako karang'o thumbe mage ma osegolo to pango dhi kanye kinde mabiro. Erokamano kuom kete kar kae ka wan kod achiel kachiel owacho ni amor ahinya mano jalweny amor an Ben Ander Steve Ramogi Ler ote gi ng'enya nyakwa Ramogi Jwang ka wachako somo gi kate ang'eny jomoko wach ni marwa ero kwa somo SMS wacho kama amor kod chenro mar piny machopo na e yo makare kan marinde Homabay owacho mana ni omor kodwa kachiel koda ka Yienoa okokono wa nyinge mano adieri openjo kanyo ni koro nyaka sani wachomo kama chalo nade e kinde gi nitie jothum moko mapenjore ni wanyachako kanye safar gin mage okenge ma samoro jothum mako kachako dachako inyalo kono gi yo machalo nade thumbe duto ma isegolo ang'o ma isepuonjori maduong' ahinya e thumbe gi gi nyaka achak weche mag thum kod sani ema ng'ama nena kod sani nyalo neno nachako kawuono but kanyocha ne pod wang'a udinore asebedo ka gware weche mag Nyasaye koro kod sani gima nyalo geno mbele en ni anyalo nyiso ng'ama chunye gombo bet kama anetieni ni mako kinda kod lam ema wang' no keti kikwa Nyasaye gi midwaro to mi erokamano ahinya jok ma datudre kod weche mag mbui kumora mora jok mo nyalo nyaka namba ni mar simu ang'eyo ka intie thuolo inyalo mana kono gini into kilemo ga chokruoge mopogore kata kidhi kanye inyalo mana kawo thuolo ni mondo mi konwa Facebook Twitter ka intiere kacha TikTok Instagram kanyo bende inyalo mana konwa ni yudie yo machalo nade gi nying mane ponono ka namba ni mar simu ka odalungi kacha ni kawuono Fred Yienoa dhi pako kanye to wang'e kama wanyalo yudie. Erokamano kuom namba na and 0700258178 Noe kendo and 0700258178 ya koro kumpak kichopo ge makala kanyo kichopo ge makala tiwacho ni dhi eromo waro independent kanyo ng'ere ang'eya piny Ndori School Sublocation erokamano Facebook intiere TikTok YouTube wende gi yudo kuonde mage wende na iyudo gi kod sani e YouTube idiyo mana Fred Yienoa ti subscribe na kanyo Nyasach kwe kata Nyasach gweth bende gwedhi erokamano ahinya koro Facebook tatiyo kod nying Frederick Otieno bracket Yienoa Frederick Otieno bracket Yienoa aya nyakwa Ramogi Jwang dong koro usewinjo mane kuonde minyalo tudrie koda Fred Yienoa mano e Facebook gi YouTube de kata mondo mi subscribe porono ka idwaro wende ge magwedhi ka igwedhri kode kar kacha tang'wa rango ka wantiere kar kacha wer mane motiek go mar adek kata moro amora mag yier kanyo ni koro watiek godo wer mutiek go en Remo akiani mane ma untiere go kar kanyo DJ manyane Remo kama Remo no nitiere ka isedo Remo wan gi DJ ya Power mano Ben DJ Ben ntiere kar kanyo kendo otudo gi mana yo makare kar ka koro sani wayuda ne wer makamano to Fred Yienoa agoni erokamano nyaka miyo thuolo mar twako dwere Ramogi TV oran puoch gi pak bende ochopne Roy Captain mano miyo odiochieng' makama ochopo kare erokamano ne ja tenda aluonge kamano nikech wuok koda piny nosingo na ni kinde duto obro gogo koda nyaka kama Nyasaye wuon bro chopowa agone erokamano director Roy Captain Nyasaye mondo med ting'i malo
kuom jogo mimako lwetgi kigole zero gikelo nyake wang'. Koro Nyasaye mondo gwedhi. Poch gi pakna amiyo jadolo na Samson Oumo Mbima, awinjo ka ng'ato oluoge do buombe. En jadolo budo buombe mong'ere ga ahinya. Piny Akala Game. Nyasaye mondo gwedhe nikech owenwa thuolo mar tiyo tich Nyasaye. Mos ne dhine Jabisoba, Geoffrey Mabud Gombe, afuayo ni kanyo ratega ng'e ni nena. Nyasaye mondo gwedhi kama untie. Kanisa na mangima St. John, agone gi erokamano maduong' gisebedo ka gisapota e weche mag golo kwayage mondo mi kora chop kama chope ni en kanisa maler moaro independent. Nyasaye mondo gwedhgi ahinya. Kaachiel kod osiepena duto manena kod sani. Amoso uduto. Nyasaye mondo gwedhwa ahinya. Erokamano. Donga mosie kuyie nata mosie osiepna ma odako koda. Kamano. Momiyo kendi ni. Ponono kangi dok kata ot mose. Kidok ot samoro kango ruaki mose sana. Erokamano Evelyn Aweno Otieno, Nyasaye mondo gwedhi aneni kanyo. Nyasaye mondo gwedhi. Embo neni. En bendo nena. Nyasaye mondo gwedhi. Amoso Meri bende piny Nairobi ka en bendo kaw mos. Aya. Nyakora Moge Jwang', ote mathoth bende mos mathoth kidwaro koro donje Facebook acha. Yudwa Facebook Ramogi TV kuonde giduto ka intiere kodwa achiel kachiel. Ote ma wuoro karka, Nyasaye mondo ritu. Jojo Tieno, ote mar chopo karka. Kevin Jones owacho ni omor ahinya ento ja Arsenal. Wycliffe Omwai wacho ni to bende nitiere kae yo makare. Aya, awinjo mare ote mare donjo karka e Facebook mar Ramogi TV. Kata kamano, wer mabiro kore mano mara Remo, Anyiga Cleophas Oluoch, Kisumo Kanya Korma, Okeu nyaka sango, wamie luru, wapakuru ruoth, ne maro chieng' makawuono chieng' tich abich, kwa wuoka, the team gino machunyi ohero. Freddy Eno. Miyo miya kapela mar Remo to koro kwatieko, wadonjo kata to walore Sharon Ong'ao donjo ka gi weche manyien mag chal mar fwambo. Erokamano. Aya. Jongima mere monogo mamuso kero kubuok misere konyono dhiyo Kanan. Anayie gi rembe matimo no ganda Farao rumo. Anayie gi rembe matimo no ganda Farao.
Across all 47 counties, we partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Silvia, chiema. Ana nyalo chamalo. Dimany matatu yale weche njili. Iwango yamate. In fact, Sani, I'm single, searching, and ready to mingle. I bet pin maparo kabuno.